Ta dëgjoj për ty o Muhammed. Selamu alejke ya Rasul Allah. Selamu alejke habibi ya Nabi Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyina alkarim, amma ba'd. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong', wamoso gi mos mogwedhi moa kuom Ruoth Nyasaye miluongo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe mar Ruoth Nyasaye obed kodu kaachiel kod gweth mage obed kodu. Kawuono wabiro wuoyo kuom kisatu abnei Adam, Kabil wa Habil, kisa mwayudo kuom nyithi Adam. Bang' ka Adam gi Hawa oseriembi moa e polo kor Ruoth Nyasaye ma gibiro e wang' piny kar ka, ma gikwa ng'wono kuom Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye ong'wononegi richogi. Bas Ruoth Nyasaye nonyisogi niya, e kinde ma ibiro kelnu wachna, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Jalno mabiro winjo puonj moa kuom Ruoth Nyasaye kuomu, basi onego bed ni oluwo. Kapo ni oluwo, enobed maonge gi luoro e dhod chunye, kata ok nobed gi to moro amora e dhod chunye. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina, to jogo mabiro dagi winjo puonj mar Ruoth Nyasaye, ma gipingi ni mago gin puonj mag adiera, ulaika ashabu nar, gin e jogo mane dak dak marach mar mach. Hum fiha khalidun, ne gidag ei dak mar mach milele, ne gidak e dak mar mach nyaka chieng'. Ma Ruoth Nyasaye nyiso Adam gi Hawa ni en gi Hawa gi nyithindgi ka giwinjo wach mar Ruoth Nyasaye to giluw, ma kik gipingi. Jal mabiro luwo wach mar Ruoth Nyasaye ne dag ei gweth maber kendo ne dog ei puoth Eden. To jalno mane dagi wach mar Ruoth Nyasaye enodog kar dak marach mar mach, to enodag ei dak mar nyaka chieng'. Kendo Ruoth Nyasaye dong nyisowa niya, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adama. Chal mar Yesu e mbele Ruoth Nyasaye chal gi chal mar Adam. Chal mar Yesu e mbele Ruoth Nyasaye chal gi chal mar Adam. Khalaqahu min turabin. Ruoth Nyasaye ochweyo jaote Yesu gi lowo, kendo ochweyo Adam bende gi lowo. Thumma qala lahu kun fayakun. Bas to wacho ni bedi dhano, to bas Yesu bedo dhano. Adam bende ochweyo gi lowo, to wacho ni bedi, bas Adam obedo dhano. Koro ji ariyo gi chalre e mbele Ruoth Nyasaye. Mak mana nitie mochwe gi lowo, to Ruoth Nyasaye wacho ni bedi, to obedo abeda kamano ma ok onyuole. Yesu Ruoth Nyasaye nowacho ni obedi, to mondo mi obed dhano koro wuotho nyaka ne nyuole. Nonyuole moa kuom Bikra Maria, oting'i dweche 9 e ich. Bas to dhi nyuole, obiro e piny gi yo mar nyuol. Lakini Adam en nochwe kamano, to ok nonyuole, lakini Ruoth Nyasaye nokete e wang' piny. Koro ji ariyo gi korka nyuol gipogore, lakini korka chwech Ruoth Nyasaye ochweyogi machal. Adam onge gi baba kata mama, Yesu nigi min-gi ma en Mariam. Koro miyo jalno makwayo Yesu, maketo Yesu ka Nyasaye, ma jal malalo andike mag Ruoth Nyasaye. Ng'ama nigi miyo ok onego bed ni lamo kaka Nyasaye. Nyasaye ok nyal bedo gi min-gi. Koro miyo Ruoth Nyasaye oketowa mondo mi wang'e ni en jaote, nochweye gi lo kaka nochwe Adam gi lo. Wayie kod puonj mag Yesu kaka wayie gi puonj mag joote mamoko. Kendo wakwayo Ruoth Nyasaye Kaka wakwayo kaka wakwayo Ruoth Nyasaye mondo omiwa yo mar adiera gi puonj mar adiera mar ng'eyo jootene kode kaachiel kode. Ruoth Nyasaye wacho niya, ya ayuha nnasu taqu rabbakum, e un joka dhano luoro Ruoth Nyasachu, alladhi khalaqakum, Ruoth Nyasachu ma ochweyou min nafsin wahida, koa kuom e del achiel. Nyasaye ochweyou koa kuom ringre achiel. Wa khalaqa minha zawjaha, e ringreno e Ruoth Nyasaye nochwene dhako. Ringre achiel mar Adam cha, Ruoth Nyasaye nogolo dhako. Wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Bas ka dhako nosewuok e ringre mar dichuo, koro en dichuo kod dhako, Ruoth Nyasaye noketo chuo mang'eny owuok e ringre ariyogo eko, mon mang'eny owuok e ringre ariyogo eko. Mamenyo kawuono chuo mang'eny mantie wang' piny kar ka owuok kuom Adam, mon mang'eny mantie wang' piny kar ka owuok kuom Hawa, owuok kuom Adam gi Hawa. Mon gi chuo owuok kuom Adam gi Hawa. Wattaqullaha, luoro Ruoth Nyasaye, alladhi tasaaluna bihi wal arham, Ruoth Nyasaye ma ukwayo kaachiel kod anyuondu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, Ruoth Nyasachu ong'eyo gigo ma uparo, gigo ma utimo, timbeu Ruoth Nyasaye ong'eyo. Ruoth Nyasaye dogo nyisowa niya, ya ayuha nnasu, e un joka dhano, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wachweu kaluwore gi wuok kuom chuo dichuo kod dhako. Wajaalnakum shuuban wa kabaila, waketu wanyuolni kendo waketu kabila mang'eny, litaarafu, mondo mi ung'eru. Inna akramakum indallahi atqakum, jalno ma Ruoth Nyasaye ogwedho en jalno ma oluoro Ruoth Nyasaye e kind un duto mong'eny wang' piny kar wero. Unyalo bedo ji mang'eny kabisa, jomoko nigi tije mang'eny kabisa madongo dongo, lakini jal ma Ruoth Nyasaye ogwedho en jal ma oluoro Ruoth Nyasaye. Inna Allaha alimun khabir, Ruoth Nyasaye nigi ng'eyo matut maloyo ji te e wang' piny kar kae. Ruoth Nyasaye kane osechweyo Adam moketo Adam e wang' piny kar ka, Adam nonyuolo nyathi ma wuoyi miluongo ni Habil. Gi dhowa waluongo ni Habil. Dhok mopogore, dhok mok ma jo-Islam luongo ni Hebel. To godhiambo kane ochopo, noduogo onyuolo nyathi miluongo ni Kabil. Jomoko luongo ni Kain. Koro Habil nonyuol gi nyako, nyako ma jaber. Habil nonyuol gi nyako ma ok jaber ahinya. Lakini Kabil kane onyuol godhiambo ni nonyuol gi nyako ma jaber. Hawa ne mako ich odiochieng' diriyo. Onyuolo nyathi gokinyi, kochopo godhiambo nyathi to osebedo maduong' e kende, ka en nyako, ka en wuoyi to kendo. Ko nyathine mane onyuolo mokwongo ne en Habil gi nyare, gi nyako. Kochopo godhiambo onyuolo Kabil kod nyako. Koro Habil nodhi kuom Kabil onyiso nyathi owadgi ni miya nyaminu ni akendi. Kabil nodagi mowacho ni aa, ok inyal kendo nyamera. Nikech ang'o? Nyaminu suche ok ber ahinya. Nakweri joma chuo ng'enygi ging'iyo ber mar nyako. Ng'eny ji ng'iyo ber mar nyako. Hata Mtume Muhammad be nyisowa niya, fadhfar biman nadartaha saratka, bed gi many ma kopo ni ng'iyo to mori. Ok imany ma kopo ni ng'iyo tiwinjo ka kendo ichalo ng'ama dwa ng'ok. Ipuonjri ma to koro agolo kure. Wang'a nok nen nade? Si sawa. Koro omiyo Habil nong'iyo nyathi nyamin Kabil moneno komore. Koro wacho ni a miya nyaminu ni endi. Kabil nowacho ni a ok anyal miyi nyamera. Bas to ng'iso Habil ni abiro negi kopo ni idwa kawo nyamera. Adam kane owinjo wachno ero Adam nochiko safari. Nodhi kwa Ruoth Nyasaye, kar lamo Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye omiye paro kaka dang' oket nyithinde mondo oherre. Kane oyudo oriko odwa wuok odhi lemo, koth nochwe ma ok odhi olemo. Basto owinjo dwol moko ng'ise niya, Adam, nyis nyithindi mondo ogol sadaka, ogol chiwo e mbele Ruoth Nyasaye. Mondo mi wang'e, mondo mi ing'ego ni ng'ama nade mantie adiera gi ng'ama nade ma onge adiera. Jalno ma Ruoth Nyasaye biro kawo chiwo mare en e jal ma nitie adiera. To jalno ma Ruoth Nyasaye ne dagi chiwo mare, jalni oonge gi adiera. Habil ne en japith. Nokawo nodhi e abich rombe, mokawo rombo maim machwe, otere e mbele Ruoth Nyasaye. Kabil ne en japur. Nokawo gunia mar cham, okete e mbele Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye kindeno ero akim mar jang'ad bura ne en mach. Ruoth Nyasaye nooro mach koa e polo kabiro e piny. Ka ging'iyo giduto ineno ka mach biro, idwa ne ni ng'ama nade mikawo sadaka mare. Ka mach ne ochopo nokawo rombo mane Habil ogolo ni Ruoth Nyasaye. To oweyo rombo mar Kain. Okawo oweyo chamb Kain mane ogolo ni Ruoth Nyasaye. Gini nowang'o i Kabil ma owacho ne wadgi ni abiro negi. Ere kaka dang' kaw gweth mari? Ere kaka dang' kaw chiwo migolo to mara tiweyo? Habil kane wadgi odhi ire mondo odhi ogoye, nonyiso wadgi niya, la in basatta yadayka litaktulani la aktuluka. Nyiso wadgi ni kopo ni igolo lweti ni idwa goya, an ok anyal negi, ok anyal gora kodi. Ma emomiyo Ruoth Nyasaye wacho e buk mar Koran niya, iwatlu alayhim naba ibnai adama bilhaqi. E jaote Muhammad, somnegi puonj moa kuom nyithi Adam ariyo gadiera makende. Idh qarraba qurbanan, en kinde mane gigolo sadaka, fatuqubila min ahadihima. Bas ka gisegolo sadaka, Ruoth Nyasaye noyie gi sadaka mar achiel. Walam yutaqabbal min akhar, achiel kuom nyathi Adam, Ruoth Nyasaye nodagi golo, nodagi chiwo mare. Qala la aktulannaka, eka mane Ruoth Nyasaye nodagi chiwo mare, nowacho ne wadgi ni abiro negi. Qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Jalno mane owadgi onyiso ni abiro negi, ma iluongo ni Habil, nowacho ni an kata inega, to Ruoth Nyasaye oyie mana gi jogo ma oluore. An aluoro Ruoth Nyasaye, ok dang' ang'isi ni abiro negi. Kane owinjo ka wadgi dwoke ni an aluoro Ruoth Nyasaye, ok dang' anegi, faghadhiba, eka Kabil nobedo gi ich wang' maduong' ahinya. Odogo nwoyo dhok cha niya, laktulannaka hatta la tankiha ukhti. Wacho ni abiro negi mondo mi kik ikend nyamera. Faqala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Habil nodwoke ka ng'ise ni aa, an kata iwacho ni ibiro nega mondo kik aneg kik akend nyaminu. Lakini Ruoth Nyasaye yie mana gi jogo ma oluore. Jaote Muhammad wacho na buk mar Quran, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jalno moluoro Ruoth Nyasaye gi luor makende, Ruoth Nyasaye ne miye gweth maduong'. Ne miye mich e yo ma ok opar nonya yudo. Oyudo gimoro e yo moro ma ok opar nonya yudo. Kendo jaote Muhammad wacho niya, khairukum atqakum. Jalno maber maloyo ji te wang' piny kar ka en jal ma oluoro Ruoth Nyasaye. Habil En achiel kuom jogo mane beyo mane oluoro Ruoth Nyasaye. En ema noduong' ne Kabil. Ne en gi nyalo mar timo gimoro amora modwaro, lakini nokong'iyo duong' mare, nokong'iyo ni en mokwongo ne ng'ani e wang' piny, nong'iyo ni oluor Ruoth Nyasaye. Jaote Muhammad wacho niya, laysa shadidu bisura innama shadidu ladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Jaote Muhammad wacho ni onge jalno ng'at ma nigi teko ok en ng'at magore, kata en ok en ng'at mamako ng'ato tai kago piny. Jalno man gi teko en ng'at ma oyo mirimbe. Seche ma in gi mirima inyalo timo gimoro marach, iho chunyi idok piny. Ruoth Nyasaye gwedhi, Ruoth Nyasaye keti achiel kuom jogene ma ohero. Fattaqullaha haithu ma kuntum. Basi ma nyisowa ni waluor Ruoth Nyasaye kamoro amora ma wantie. Eka Habil nodogo nyiso wadgi niya, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, kopo ni iting'o lwetini idwa goya, ma ana bibasithin biyadiya ilayka, an ok inyal yudo kating'o lweta kagoyi. Kating'o lweti kidwa goya, an ok anating' lweta kagoyi. Inni akhafu rabbal alamin, an aluoro Ruoth Nyasaye, Ruodh piny gi polo. Ka Abil temo nyisowa kido maber, tabia maber, dalla ala khuluqin hasani, otemo nyisowa tim maber gi kido maber. Wa khawfu min Allahi ta'ala, kendo otemo nyisowa ni oluor Ruoth Nyasaye. Otemo nyisowa ni oluor Ruoth Nyasaye, timbene be timbe mabeyo, en kijana maber, kijana ma chunye nitie e luor Ruoth Nyasaye. Mama emomiyo joma tindo madongo sani onego bed ni waluor Ruoth Nyasaye kama kana Habil yakhafu rabbahu, kaka ne Abil noluor Ruoth Nyasache. Habil ne en kijana lakini noluor Ruoth Nyasaye, lakini Qabil ne en kijana to ok noluor Ruoth Nyasaye. Koro achiel kuomgi ne en kijana moluor Ruoth Nyasaye, to achiel ne en kijana ma ok oluor Ruoth Nyasaye. Mama ema wayudo kuom ber ma ber ma wayudo kuom chwech mar Adam. Ni onding Adam nogolo jogo moluor Ruoth Nyasaye, kendo onding Adam achiel ni ogolo jogo ma ok oluor Ruoth Nyasaye. Ema nomiyo Adam kane obedo piny, kane obedo e kom, jaote Muhammad kane Ruoth Nyasaye temo miye fweny moko, noneno jal mobedo e kom to duong', to jaduong', to luongo nying Ruoth Nyasaye. Okwayo Ruoth Nyasaye. Bas to penjo Jibril, Gabriel ni, eh, Gabriel, mang'a? Eka Gabriel ne ng'ise ni mano wuon piny, Abal Bashar, wuon ji te duto e piny kar ka. Adam, hadha huwa Adam, may Adam. Eka Adam nomoso jaote Muhammad kang'ise niya, marhaban bika ibni, bi kuoma, bi moso nyathina. Manyiso jaote Muhammad, jote duto te gin nyithi Adam. Wan kodi an gi ma nyithi Adam. Koro Adam en wuon ji duto te wang' piny kar kae. Adam kane obedo e kome ni kama nobede ni, kong'iyo bade korka cha korka chich, no en gi mor maduong' ahinya e dhood chunye. Kendo nomor ma ipenje gi nyithinde ni baba, ang'o momiyo kila siku kila kiluongo nying Ruoth Nyasaye? King'iyo badi korka achich to ibedo gi mor e chunyi kabisa, oneni kimor ahinya. To ang'o momiyo king'iyo badi korka acham tiywak mwakelni kitamba miywego pi wang'i to pod ok rum, iywak ahinya. Ang'o momiyo kila pile ka pile kibedo piny nyaka itim gik moko ariyogi? King'iyo badi korka achich timor zaidi, badi korka acham king'iyo tiywak ahinya. Ang'o momiyo? Adam nodwoko nyithinde niya, kang'iyo bada korka achich taneno nyithinda mabeyo, moko gin jopuonj din, moko gin joote, moko gin jolemo. Nyithinda momakore gi wach mar Ruoth Nyasaye, nyithinda moluwo puonj mar Ruoth Nyasaye, owacho niya, Fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim. Ruoth Nyasaye nowacho ni ng'atno maniwinj puonj mara ka jaote ng'ise basto luwo puonj ma mara fala khawfun alayhim, ng'ani ok nibed gi luoro moro e dhood chunye, wala hum yahzanun, kendo ok ginibed gi chuny gi to moro e dhood chunjegi. To kang'iyo badha mano emomiyo amor nikech nitie jogo ma nyithinda koni ma lamo Ruoth Nyasaye. Kadok ang'iyo bada kor kachiel adok aneno joote ma kuma joote gi achiel kuom gin jaote Yesu kod jaote Muhammad kod jaote modong' ma gin jaote Musa, Harun. Aneno gi ka gintie badha kor kachich. Adok aneno jogo ma jo adiera ni badha kor kachich. Adok aneno jogo malama pile ka pile ni bada kor kachich. To kang'iyo bada kor kacham, aneno joricho ma jochode nie badha kor kachich. Jokuo nie badha kor kachich, bada kor kacham. Jomadh kong'o nie bada kor kacham. Joma timo timbe maricho, jonek kaka Kabil nie bada kor kacham. Lidhalika abki, mano omiyo aywak idha nadhartu an yasari, seche mang'iyo bada kor kacham. Oneno ka jomoko ma joma timbegi richo richo mawuotho duge wang' piny kar ka nie bada kor kacham. Koro shanga to magi to chwech mage. Jogi duto te ere kaka gidonjo kar dak marach mar mach. Koro wuoro nigi lit e dhood chunye gi nyithinde ma joricho. Wuoro nigi mor e dhood chunye gi nyithinde ma joma timo mabeyo. Koro ma nyisowa wan gin ma koro wan piny kar ka ni nyaka watem matek watim beyo mbele Ruoth Nyasaye, walam Ruoth Nyasaye e bwo chik ma en owuon odwaro. Dalla khulukun hasana. Habil nong'isowa tim maber ni oluor Ruoth Nyasaye. Wa khawfu min Allah, kendo temo ng'isowa ni oluor Ruoth Nyasaye. Wa khashyatan minhu, kendo ng'isowa ni en ok onyal timo timo marach mbele Ruoth Nyasaye. Wa tawaraa an yuqabila akahu bisuin, kendo oduogo bedo jal maluor mondo mi kik ting' gima marach katimo ne wadgi kata go wadgi. Eka Habil nowuok odhi e ot kuma ne Kabil nowuok odhi e ot ma Habil nobedie. To ororo dhoot gi wafasirin, jogo modhi matut e din mar Islam, mong'e din ma iluongo ni jopuonje mag din mar Islam, wacho ni noting'o chuma e lwete. Jomoko wacho ni nodeye motho. Bas to ogoye gi chuma cha ma Habil otho. Bang' ka nosetho, farra minhu shaitan, jachien owuok karingo kang'ise ni inni bari'u minka, an abor kodi, lam aqtulu ahadan wa anta qatalta, an pok anego gimoro amora lakini isenego. Jachien owuok karingo kaweye kowacho ni adhnabta, itimo richo ma in iwuon richo in ichako timo richo mar nek e wang' piny kar kae. Habil nobwok mochako ywak. Kabil nobwok mochako ywak. Nang'o omiyo koro anego owadwa? Iwacho ni noting'o owadgi e ng'eye. Pile ka pile noting'e higni higa achiel, jomoko wacho ni wasomi moko wacho ni noting'e higa achiel. To wasomi moko wacho ni noting'e higa 100. Koting'e kowuotho kode, komanyo kama dang' oketie. Nikech kindeno po onge ng'ama osetho, onge ng'ama oseiki, onge ng'ama ong'e ni iko ji. Nowuotho kode higa mang'eny, higni mang'eny. Eka Ruoth Nyasaye nooro winy ariyo iluongo ni agak gi dholuo. Kiswahili luongo ni kunguru. Ariyo nobiro mogore mbelene, achiel onego wadgi. Basto kosenego achiel monego wadgi ni kosenego, Ruoth Nyasaye dwa puonjo Kabil kaka dang' oik wadgi ni. Eka kane kunguru ka osegore mbelene mo monego achiel onego wadgi, Ruoth Nyasaye nomiyo kunguru cha paro mokunyo lowo basto osoyo wadgi. Kabil ka noneno ka kunguru cha okunyo lowo osoyo wadgi e bwo lowo, nochare ahinya. Modogo ywak aduwa kowacho niya, fakadtu fahman, akoso kata fahamu mar iko wadwa bang' kasenego. Mama yura ilayya annani kad adhnabtu dhanban kabira, ma nikech en iwuon timo richo. To jalno ma kawuono biro lamo chieng', biro lamo Yesu, biro lamo dwe, richono ero gibiro yud, gibiro pogo gi jachien. Nikech jachien ema odagi winjo wach Ruoth Nyasaye mokwongo e wang' piny kar ka. Huwa awalu man qasa amrillah, en achiel kuom jogo modagi wach Ruoth Nyasaye mokwongo e wang' piny kar ka. Koro jalno mabo bayo madhi lam jaote, madog lam dhiang', madog lam Muhammad, to we Ruoth Nyasaye, richono ero ng'ano biro pogo gi jachien. Nikech kilamo jachien, ilamo jaote Muhammad, ilamo jaote Yesu, iwe Ruoth Nyasaye, in achiel kuom jogo matimo richo madongo dongo sana e wang' piny. Timo yoni mushrikina, iluongi ni in mushrik, mushrikina. Lianna mustahiqu lilibada huwa Rahman, ng'at monego bed ni lamo en Ruoth Nyasaye achiel kende mochweyo pinyni to chweya an gi in e wang' piny kar ka ligharadhi ibada, mondo mi walame kende en owuon. Mano miwacho ni ng'at ma wechene bobiro kuome mawinj wach mar Ruoth Nyasaye basto a e wang' piny ka ma ok olamo Ruoth Nyasaye gi yo maratiro, jalni ne donj kar dak marach mar mach. Walladhina kafaru, jogo modagi wach Ruoth Nyasaye mobedo jokafiri, wakadhabu bi ayatina, basto dagi andi chike mag Ruoth Nyasaye, ulaika ashabu nar, jogo ne bed achiel kuom jogo ma jomach kaka Kabil, hum fiha khalidun, ginibed kar dak marach milele. Koro waro ja Islam kama intie miwinja sani, Habil notimo tim maber ni en nokodhawo gi wadgi, nong'iso luor mare gi Ruoth Nyasache. Kabil notimo tim marach kuom nego wadgi. Waqala ta'ala inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabu nar. E kaka Habil nong'iso wadgi niya, an adwaro mondo mi iting' richona kod richoni. Seche minego wadu, eka igolone richone iting'o. Koro ma kapok itimo gimoro wang' piny ka iting'o ng'ato, ing'ado ng'ut ng'ato, ing'e ni richone ka magi kod magi ma bitimo ka bidogo idog imedo kacha cha, koro in iluokori ei richo. Nyasaye niya, min ashabi nar wa dhalika jazau dhalimin, mondo mi ibed achiel kuom jogo madonjo kar dak marach mar mach. To mano e chudo michulo jogo ma joricho e wang' piny kar ka. Koro ittaqu rabbakum, luor Ruoth Nyasachu, kendo ubed achiel kuom jogo mabedo ka Ibnu Adam, bedo kaka nyathi Adam ma iluongo ni Habil. Noluoro Ruoth Nyasaye, luor Ruoth Nyasaye kaka Habil. Mama nyisowa ni piny ka ochakre gi ji ariyo ma gin jo-Islam, Adam kod Hawa. Nying dhako en Hawa, nying dichuo en Adam. Kidhi e odni, iwacho ni odni en od jo-Islam. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rrugën time me lot lava, emrin tënd kur s'u angoja, dritën tënde për herë të parë pava, zemra fort filloi të të doja, sa dëgjoj për ty o Muhammed.